Ago erokamano ni Nyasaye okinyi machielo masani mochako miya thuolo mondo achak ayudra e TV mar Lolwe katudra kodi achiel kachiel in janeno mar Lolwe TV. En Jumapili maber ma Nyasaye otimo mondo kendo kawuono wachak wapuonjre kodi wach mondiki. Bang'e wanwang' thuolo walam kodi Nyasaye katieko. Kendo Nyasaye ma jang'wono ochako miya wach ne gokinyi sani madano mondo asome ndiko mondo mi wawinjre kodi. Mane momiyo akwayi mondo ikaw thuolo mari ibed piny mos, ikaw mumbi e lweti mondo ibed go piny mondo kan wasomo tibendi isom koda kanyachiel sama wasomo ka wadhi mbele. Okinyi ma kawuono Nyasaye ochako miyo thuolo maberni kendo ikri mondo wawinjre wach madwaro mondo asome ndiko. Nyinga an Bishop William Abol, an jalego Murmalanga e piny Siaya. Sani Nyasaye omiyo thuolo mar Jumapili kendo kawuono an ka adwa ni wasom kodi ndiko omiyo el mumbi to wadhi kodi e muma mar Tich Joote 27. Wa el kodi Tich Joote 27 kwachaki matindo 13. Abro somo 13 14. Bang'e abro lero wach masomo mondo mi Nyasaye mokete studio ka ochop wachne kare ngimani. Kendo ang'eyo e chunya ma iye kuom yie ni Nyasaye mokela sani dhi timo maber ni in mibedo piny. Kendo katieko to idhi bedo kod neno ma Nyasaye otimo e ngimani kawuono. Mane momiyo wasom kodi e muma mar Tich Joote 27 kwachaki manyada 13. Muma wacho kama: ka Yamb milambo nochako kudho mos ne gigalo ka gisenwang'o gima gidwaro, mine giwuok kanyo nokwang' e dir Krete. To bang' kinde matin yamo mar ahiti miluongo ni Yurakulo nosiekonegi moa Krete. Notamo yie mwomo ni yie ok nyal wuotho kochikore tir. Omiyo ne waweyo yamo oterwa. Waweg kanyo mondo aler wach masomo en muma sani. Thor wach madwa napuonj gokinyi ma wabede piny mibendi bedo piny kinena en yamo manyalo sieko ni ng'ate dongo, kata manyalo sieko ni ng'ate wuoth, kata manyalo sieko ni dala moro. Mane wach madano mondo aler gokinyi sani. Yaw iti mondo iwinja maler nikech ma wach monego iwinj gi tiende. Gimomiyo adwa napuonj wachni, ji mang'eny nochako maber to sani ok wuognegi kendo gik matimore nigi otamo wang'gi. Wachno miyo ji mang'eny kod paro mathoth kendo gionge kwe. Chunygi paro weche mang'eny kendo wan e kinde ma piny rach ma jachien wuok piny ne dhano kendo keto dhano timo gik moko na kare. Muma wacho ni ma en safari ma Paulo giwuotho e nam. Mwacho ni kane gidhi to yamo moro nochako biro makudho mamuol. Te pachgi ne giparo ni gisenogo gima gidwaro. Nitie joma nochako ngima e yo makare, e yor kwe, e yor gweth, e yor dongo. Kendo kata ka en dhako manokende ot moro kata dala moro, to chako dak mare ne en dak maber. Manyo gin gi winjruok, gihera kod kwe, kendo norwake nyaka gi jodala mokende. Mobe chunye noyudo kwen, anta ayudo kara kendo abro dak maber. Mama no seche moko notimre higni moko 2 3 4 ka in kod kwe ahinya dakni kendo ber ne nitie. To nitie yamo ma jasieko ma seche moko sieke odi kanyo kata ngimani manosieko ni Paulo girie wuoth. Motamogi kaka gitim wach manochuno mondo gisarenda mondo koro gima timre otimre. Wan gi jok man gik matimo gi sarenda lwetgi. Koro seche moko mama gokinyi sama yaleni king'iyo picha machien miparo kaka ne uchako, michaki ing'iyo gima timi sani to tami gima timore. Kich seche moko nichako maber ahinya. Ma seche moko kata gik mani loso ne timore ni maber, ne ungu kwe gi jaodi ne uheroru, kendo ne uneno nudhi mabor. Wan gi joma nochako ka ng'iyo future, to gineno future margi is very bright.
kendo chunygi ma iye ne ong'e ni gin to gibro dhi mabor. Inyalo chako seche moko ma sama okendi to kendi kitiyo ka in gi tich michame salary malong'o kabisa, kendo ni dak maisha malong'o, kendo mipango mari gi churi ne mipango mar dongruok. To sama koro yamo makoro adwa wuoye kama Yurakulo nosieko, to tiji mama ema nokwongo ketho ma tich nodhi orumoni miduogi beti ot. Eka sama ni beti ot churi nodong' katiyo. Sama nodong' kotiyo, jachien ma jasiek kod yamo marach nodonjo kuome, mochako nini kaka msigo, kendo chako nini kaka gima onge faida mikelone. Wachno nomiyo loko paro mochako donjo timbe maricho moko notime kinde machien. Maseche mokoro kata kibet sani yudo ka idak e ngima marachaya ma onge mor kata kwe. Seche moko dichuo nodonjo e wach chode, maseche moko osedonjo kuom mon mamoko be koro osemedoni, kendo juang'i moko pari ka chiege. Chunyi ma iye neno dichuo ni kagima dichuo ni ema sandi ka ok ifwenyo nitie jachien ojasiek ni ji adak. Maseche moko modonjo mondo keth odi mondo tamie dak maber. Koro Paulo giribe nowuok kong'e ni gidhi chopo mbele kama gidhiye, ok ne ng'e nitie gima diriw ni gi e yo. Nitie jochiende manyariwo na ng'ate dak, miyudo ka dhako ywak gi pi wang'e ka ber monene ngimane onge. Kendo en gima nyasandi minwa maseche moko kata sama koro yale ni nitie mine moko mane gichako gichuo ma ginyuolo nyithindo ma gichako dak, ta chien gima jasieko nosieko ne ot matinde ni dar mipango odi gi nyithindi ichandrigo ka gima churi notho. Kata kamano dichuo to ngima kata jachien odagi no kunyal winjoru, be ok unyal dak. Gima timore no ok en dichuo no kata ok en in mama, to nitie jochiende masani apiny, chunje mo apiny ni jomodak kendo jomokendore. Udi mathoth mag jomodak sani onge kwe, kendo lweny nitie, en lweny madhi ahinya. Kendo kata kineno gik milandi TV kata radio, to biro nyise ni piny ochung' ataro. Kech sama tini unyo na ng'ato onego chiege mobe ochako negore. Moro be unyo na dhako nego chwore, ma dhako na bochako dere. Ng'ato nego monego nyaka nyathi ma innocent, moyudi ng'ato nego nyithinde ot. Ok en hero mar jogo, mago gik musieko ni dhano e ngima. Kech ng'ato kenyalo nyuolo nyithindo 2 3 ok odwar bedo gi nyithindo. To gima chope mondo nego gitiene ni gimoro sieko e ngimane. To gima nyalo chopo ng'ato kanyo en gima odhiro ng'ato mogi kod ng'ati ukuta. Makori iwinjo giki wall magima ditim onge. Kech gimonya timi munjika gima timi ni wuoyo kodi, mung'isi ni in kuri fail, in onge gima de nyal, in useless. Mibe unjika kuri onge gene ngimani. Samiseko so geno miseno ni useless, then bro chopi ni nyaki negri. To mano en chunye jachien marach, masando piny sani. Koro seche moko ne chako maber owadwa, kendo plan magi ne be ahinya, kendo ne in gi mipango malong'o. Wan gi joma nochako tich ka neno gik mabeyo monego gilos, kendo nochako maisha kokia kata mer kata raha mar piny, nodwaro mondo tim gike. To gik ma josieko seche moko nosieko owadwa momaki, ma seche moko ne chako kata madho kong'iyo moro matin mna mar osiep tu nwabili achiel. To gino sani odongo kodi mako ngodong kodi. Adiri madho makuri kiari gima ok ne itim kinde machon. Imadho osiep na makiyudo msara to pesa nirumi changa te. Miduogi dal i ot gi lweti nono. Wacho miyo kata sama yalin seche moko inyayudo ka nyathini oriembo ni ot onge school fees. Tok nikech okiti. To nikech nitie gima osieko e ngimani mamayi mondo mani e lweti mondo nyithindi kik som. To nyalo dhi kodi magikone to witi oko. To muma wacho ni Yamb Eurakulo nosieko doganda ni e wuoth. Mane gipoka koro kata yie mag idho kenyal chomo yo mariere tir. Wane udi masani omer ka gari momere barabara. Kendo bagni makamo chomo kamo ai onge ng'among'eyo. Nitie dhako makia kata ngimane makiny nobed nang'o. Okia kata kiny noriembe kiny kata noriembe gotieno. Gima timre odi obage okia kama mak. Jachien dhigo ode to neno. Ode chalo matatu mama nambo sego kore dhi to ywak. Oneno ka ode yombe. Jachien nyalo mako od dhako kata od dichuo. Miyudo ka dichuo kata chigi mikendo mane uluoro rugo to hero rugo. Gimoro donjo je kumo dhako to bedo wina ng'ate molokore ma en arrogant, ma wiye tek, ma koro kudwar winji. Kendo yudo ka en ng'ama obara dier ma kata kitemo wuoyo kode maber to ok owinj wach. Manok dhako no nitie jachien mosieko e ngimane.
madwaro mondo keth odi kendo keth dalani. To mano gima ok inyal loyo go dichuo mari. Be ok inyal loyo go pesa ma in gi lweti, nikech pesa to in go to ok omiyi kwe gi dak mari. To nitie Nyasach Israel, Yesu Kristo ma Nazareth. En ema wuoyo kuom kinde moko ka yamo tugore ka gin yie dier nam. To nochung' mokwero yamo ma yamo ling'. En kende monyalo kwero Yamb Eurakulo magoyi osiepa. Onyalo goyi mogoyi nyaka kamitie. Miyudo kaka taka mitie oge kwe kata gi jok mutiyogo. Yudo ka nyiego donjo nyaka kuom jok mutiyogo mok wegi tich. Ma gin kod igi fitina to gin kod igi lweny. Igombo mondo tiji okethore, moko dwaro kata mondo negi. Wan gi jomoko mosechamo nyaka sum kuonde ma gitiye nikech nyiego mag jok ma gitiyogo. Ok en jogo da to nitie chuny mo ani malo mondo nyaka mwomo ok ong'eyi maber madwaro mondo negi ma gimularo kod gito onge. Mano ok en jogo da. Mano e yamo mawuoyi gokinyi sani. En ng'ama nyalo tonye kodi en mna Yesu kende. En ma kiparo gima timi mineno kimoko kende kwa mineno ka weche tek kodi. Tinyalo sarenda ngimani e lwete. To en ng'ama odhi ire wiye kukuodi bende ok lweny ok lo. En onyalo kalo kodi yamono. Mwawacho ni sama ne giwuok ka gichomo loka machielo, to yamo notuke dier nam motamo yie mwomo. Wach manochando Petro ka Jona ko Johana gi jok mane gin gi yie. To Petro ne en ng'at mane jalupo, ng'at manosiko e nam. Mayembe mag nam noseneno kinde manolupo. To mwawacho ni yamo manosieko negi ne ohingo moseganeno te. To kata kamano, hao maber ni Yesu ne nitie. Sama yamo nosieko ne gichiwo Yesu pier kama Yesu ninde. To mwacho ni ka Yesu nochung', Yesu nokwero yamo. Mokwero apaka, mapako ling'. Mwach mochando jopuonjre Yesu magipuonjre kendgi ni yawa. Ng'ani to ng'ama di makata yamo ga paka winjo duonde. Eni munyalo chungo yamo mochomo dalani mama. Kich wan gi dala ma yamo goyo. Making'i yawuoyi to yamo goyo amokeyo yawuoyi. King'i nyiri yamo keyo yamo goyo piny. Inya yudo dala ma kata gin nyiri 4 kata 5 to yamo sembo gidhi kodgi. Onge matedo mamoka dichuo. Gina jomara oka choto kalo. Kinde dier mudong duk inyalo dong ka in gi wagogni moko konyi. Wagogni moko mikwe. Wan gi miere makedonje tido ka od dayo chalo kama ipidho nyithi kiye. Mago nyithi wagogni matedo otamo. Manyuol to kono min gi to min gi pidho nigi. Wach moduoko dayo ipidi glori wiye. Momiyo seche moko kata kidhi chiro gi dayo weteni. Itwe nyathi mo matini ng'i kagima ya kidok e nyuol. Keje chino ketho dalani. Mano yamo mo apiny dala ka ng'ato. Omero mako nyaka miere ka josomo. Winya ido ka dalo nyule nyako maloya. To loya ma yalo buche kot ento bura madala gi otame dhi tedo. Ido ka buch dala gi oloye. Makeda tedo konyale dhi. To kinyi mo kawuono ayalo jalo monyalo chungo yamo. Kato bedi yamo mar tho mochomo dala ka ng'ato. Monego mna jomigeno. Wang dala ma kiujo ni ng'ato tho. To en mna ng'at mo igeno monego konye dala. Iwinjo na daktari emo tho. Ikiwichik iti to mbunge emo tho. Kichik iti to minister emo tho. Kichik iti to japuonji emo tho. To nitie jomoko kanyo ma gin jomoran. Gin to gi ngima kendo wigi ok bargi. Minya yudo kidonje dala mo ido ke piche ma graduation e modong' kor ot. Nyithindo mano graduate onge kata achiel mangima. Yamb tho chomo dala no mayiero mna jomigeno. En dala ma kata ko kende chiwuoyi. Ten chiwuoyi man go lwete. Man nyalo golo dala oko to dhako no ema nyaka tho. Ma koko tho to a. Ye chiend dala no ye chied thirno mok dwar gi maber. Mano yamo mochomo dala ka ng'ato. To wan gi Yesu Kristo ma wuod Nyasaye. Ma ng'ato nyalo ringo kuome ka yamo chome. Mondo tony kode yamo mochome tir. Kato beri dichuo ini mo yamo chomi. Makati kende dhako to dhako imo kuchwanyru. Wan gi jomoko ma mono weya makata gi munyo dhako ringo weyo kia. In gi chiemo, in gi pesa, in gi ot, in gi everything. To podu monu weya. Mano yamo modagi no kidako do dhako. Seche moko en yamb dalau. Makiluo tinde mosono kata wonu monyuoli. In kata nyathi dhako mar adek. No kendo to mon a, mo kendo to mon a. Moseche moko niyo pidi gi dhako moko minu. Ok nikech minu no tho. To nikech gir dalau no tamo minu dak kod wonu. Mano yamo modagi ni ng'ato ok dag kod kwe gi chiege. Min be nyi dongo kichandri lweti ji ka gima minu no segato. To gokinyi sama ya ninyalo neno yamo dalau no. Mwatidi gi no sando wuora, ma wuora no duogo tho ka onge dhako motimo nende liende. Mane wadongo ka nyithi kiye. Tan be gini osieko na iduong'.
omiyo kata kende dhako to kwa nyuolo nyathi achiel to dhako no maseche mokelo gi nyithindo ariyo kata adek mamege gi onge te kijachien dala usandi ng'amuni giringo kuom osiepna manyalo konyi en Yesu ka Nyasaye kende. En mung'eyo lweny mopangi bwo nam mayienyo ka kong'o bo olie thoyi manyalo yienyo na ng'ato manyalo chung' nyimbe jaber mido ka jaber wuotho ka en na malaya michodo to onge dichuo makende. Dini nya yudo ka nyako ma seche moko somo mariek yudo ko pango lain ko inange kich de chidi dala gi chiene kinde dir time malich ma seche moko kata king'iye tiywage. To nitie Nyasaye manyalo mako lweti kata jachien sedong kodi motindi loko di ndie miuso wan gi nyiri mauso gima gin biasach gi onge kamodhi were to gimotimo no en gimo chomo kode eliel kichiwinjo gimoka gimon kodi kinde ne to kinyi makawone nyalo neno yamo magoyi kata be no sedhi kodi miseng'ado kauli ngima ni onge gima ber minyalo neno. Yesu mayalo go kinyi sani duoko geno no ng'ama geno lalne onya chako duokni geno kendo mama kata kalwenj ot no sedhiri mochunyi no se amoni ni fundu giki chaki par Nyasaye manyalo sani en onyalo tieko lweny no momi kwe kinde gi richumo kende modagi kech en gi teko mowacho ni joka no chiwo Yesu ka yamo pek yamo tamo yie mwomo apako gingore makaka gikal onge gichiegni thoy dier nam to giparo Yesu ja Nazareth jal magik moko te winjo dwonde okinyi sani unyalo paro Yesu dier odu kanyo kata usedak dweche ariyo kokuwo kaya chino ketugo lweny gi waro kod koko maseche moko dhako kata sani kidwa communicate gi churi makoro beti ot kanyo sani to message emendiko ne sime nikech jachino dagino kunyal wuoyo wan ge chuma munde gi ogiwo gi udi nikech jachino tamo gi kwe wach momiyo seche moko kata kiwo ka tiwo ka jakuo iluro ka moko winji ka wuok kech okiwinjri gi family chigi kod in okuwo jachino nyalo keto jomodak madag kale modak e ot achiel inyalo dak ka paka guguok mokwinjre to mano dhako gi dichuo jachino no kawuono gima nyalo tieke odi kanyo en wach Nyasaye muma wacho ni Yamb Eurakulo nosieko nigi master tamo gi makoro gi gobad gi piny koro kama yamo ogoye kodwa adima sani jachino go ochomo go makama gi chom koro onge to gukinyi sani nitie geno kuom Yesu ja Nazareth dhako kata jachino no ani piny mutwi ma indiki mako ito iye mawuok kimako ito nyathi thoye iyi magino sema ikwe mosemi sani kata kiwuotho tionge ikwe pachi nitie Nyasaye manyalo chungo yamono ukinyi sama yaleni muduokni geno mutimni maber en wabro lami kodi dak kamugi kibende neno yamo magoyi kata bedo mar dhier makati los gi maber monego konyi to gine ema kethore midong glweti nono wan gi dhano kata dichuo makata odhi monyiew gari mokete barabara no don mondo garo mie pesa kar mondo gari kelo pesa to gari kelo mna chandruok midu kasa matin en kisran wacho mi kata kinye sama yale ni usiepa ibandhi gowi gimoko nego migowi jachino dagi ni gimitere lwite kuogni maber wan gi ng'ato magimora mona motimo kuogni kata pango mana odhi gero ot kinde mo plan odwa dhi gedo ye kinde ne ma tich kethorene mayudo ka tich koro onge ma pesa mano se pango no dhi gedo go chako konyre go te ka pesa no serumo to kendo yor tich moro yaure jachino mar thiro no mok dwar gi maber wacho mi joma ng'eny yudo ka ng'ato ni kod gari manengo ne tek oringo go e barabara lakini dala kama onyole to onge ot madonindie makodhi da to gari ot moninde jachien manyalo yie ni new TV mar 250 to ot siling 30 to tami gere dala miyudo kidonji od ng'ato kata ko pango Nairobi to dak ka minister dir kendo od lich kabisa od jamwamo pango lakini dala gi kama onyole to kata mingi koth goyo e od mabati muti to mingi en chiliel en to dak maber to ko pango kata no dhi gedo mingi to ng'ato nyaka thama pes gedo no donjeliel mono gi boda gi mondo gi maber kikitimre yamo bila no kinyalo muome gi sombi mano kata rieki ng'iyo kizungu ma iye kati wacho mana French okinyalo milo yamo bila dwaro Yesu ka Nyasaye yani engineer mochungo yembe motamo rieko dhano en kende man gi teko mar lo wasigu mowakore ne joka ng'ato kichinya yudo ko bagi to bago nyako wadu maduong nyaminu bendo bago kamudhi tedo muchal to rom kendo nitie chen manyalo an ng'ato piny miru kodieri kind jowadu makata ka in nyako to ini modong kodi nino kidhi tedo nyiri wete ni nyithindo matindo me toki to ni ute gi te
into tedo tamore makata yudo ng'ama kendi to ukethoru kapok idhi dak. Wach momiyo nyaka nyithindo ma itoki ochai kendo kata kuromo to inie bura magiyalo nyise ni Alice temie mondo yudie kata ng'ato mondo yawnwa nyathi matin wuoyo ni kamano. Kendo di seche moko kata ka gimoro timore dala kata liel moro to in idhi konyo nyithindo ma itoki rwako wendegi, in onge wendo ni minyalo rwak. Yamo no miyo seche moki ol chunyi ol go piny yechene nyise ni katek to mondo mi deri wanyise dero go ken answer nitie Nyasaye minyalo dok kuome gokinyi sami neno kani studio kami wachi chunyi ma ene dier gini oroma ose sanda ma onge kuom yewuotho kawuoyo kenda. Wan gi joma nindo ter gotieno kochako nindo to chiew ka parruok mar chunyi chame odiro parre ma chunye wuo ma chunye wach gik moko te kich onge kwenge mane eka wan go moko ma chino tame nindo kod leko maricho muleko gotieno moko leko gik magala makodhi no nindo kitere kinde moro na yudo dhako moro makonindo gudu leko na joma tero rekode ji auchiel otieno kuti no biro mondo ter rekode lek mano gima sande modagi no konyal bedo kod kwe mano yamo ma onge gima digoli alwete to wach mayalo go kinyi sande to nge teko makiyie to kata bed gi mang'ati mano dhiro ni matinde chamo dindi to chamo ngimani Yesu nyalo changi kendo nyalo goli lwet gino sani agoni Nyasaye polo kod piny erokamano. Ing'eyo gima timi maber, ing'eyo yamo magoyi kata bed yamo motelo mbele ni wan ng'ama kila kitu motimo en kesran kata wuotho mne barabara tibro poke ni polisi ma keno jama kosa to joma kala to kala mano gimodongo kode kuwuotho to ene ma wakoche no goye makinyi winjo nano yude hospital ka wakoche ogoye kesrano luone yo ma onge kwe moneno mano yamo modagi no kibedi ku kwenge mani to wan gi Yesu Kristo ma ude Nyasaye jal man gi teko mumu wacho ni sama yamo notamo jopuonjre Yesu ng'ado nam ne gichiwo Yesu yie kama Yesu ninde ukinyi mamo ne gichiwo Yesu dir odi kanyis ruoth kawuono yamo roma amalo mondi chungi yamo magoya ibro neno teko Nyasaye maduong' matimo gik motamo rieko dhano. Gima timi ine ming'eyo, gima sandi ine ming'eyo, gima timo dala ni jaduong' ine ming'eyo. Kata nyulo yawuoyi mok mi kwe kichwan ga dala mo nyulo yawuoyi to chalo kamoko nyulie ji kata ot kende miger dala mar simba jacheno dagi yawuoyi olal oko gin jora makudugo to ywalong e bund igi omeru wuotho ka wiyo gamo yamo ng'ama puonjo bende ok puonj go wach en ng'ama kata kobiro tafadhali kik obi wan gi janyuol wacho ni nyathina tafadhali kik oduogo kata dala kich koduogo lati onge kwe umai kwe dier makata gotieno ok nyal nindo gik motimo richo mano nyathini minyuolo yamo make dhi kode seche moko en jasomo mano somo mo graduate man kod certificate kora ka chino rondo pache chino oloki obedo ngimoro nono to ukinyi sani inyalo winjo wach mayalo mote dwaro choko nyathina ne chonga gokinyi ni kendo do chomo kode Nyasaye maloso ji mabed joma beyo mondo Nyasaye mulie wuodani mondo lok ngimane kato je chino rwake muni kuo unyo ntindo wuotho kod bunde ko kwili kor piny wacho miyo kata kidugo tende kere report mane mangne yodi podi nyalo loke Yesu nitie dala manyalo chungo yamo maketho ka ng'ato woni gi chien mochuko ke ka ng'ato maketho dala umero dagi magi maber ok donji unge gi maber minya timre ni ma de chino tamore ni gi maber ok timre woni gi josomo monego dag maber kendo monego chamo bongo ng'at monego dagi maisha mar school kitintie jomo somo dak maber gi school to in seche moko school yo kokonyi kanda dir mudong duk king'iyo kata joma dhi school ti chunyo kal nikech no somo be onge tiende nikech isomo in gi certificate mabeyo to ticho kinyan wango omiyo daki maisha mok chal kodi wach momiyo kineno jomo ng'iti pondo nigi kech gimitiyo chal kod sombi kendo jok miyumbi school odak maber moloi wach no lit ni chunyi momiyo seche moko ywa kendi kami betie mano yamo mochung'e mbele ni oketho gi monego konyi mondo kik konyi kawuono ayalo Nyasaye ma inyalo winjo miyie kuome Nyasaye manyalo timo maber ne ng'ato ang'eyo Nyasaye no kako chalo en gi teke wi mamlaka te kendo pinyruodh ochendo ng'e Yesu ka Nyasaye kata obed jachien mosieko ni osiepna kod tuo moro machamo dendi makata chiedho krum en tuo makata kiteri pim ni dhi pim to kiyud tuo lakini dendi to rami gokinyi sani nitie Nyasaye mong'eyo yamo moponde rembi no
manyalo changi kum teko mar Yesu Nazareth. Kata obed jachien mutwe dhako, omiyo in gik mitimo kuogni maber. Kata iloso mana pesa, ni loso gik to pesa go kethore e lweti. Wan gi joma kata yudo pesa to pesa rumo moko konye. Papa ni pesa oseleny, moke ma pesa otimo kia. Kendo en gima kelo lony kata kinde ng'ama idakgo. Ni yudo 200 otimo ang'o? Pesa no leny kamano rumo ma gima konyigo onge. Jachendo sasia mar dhiro donjo kuomi. Adwa lamo kodi Nyasaye gokinyi sani. Kendo bed kod ikruok e chunyi ma iye ni kawuono. Yamo mosesemba, mosegoya, mosetama e ber. Kawuono Yesu wuod Nyasaye nyaka gola lwete. Omiyo kata kimibetieni, kata ka in gi certificate miwanyogo tich, adoni kao certificate ne lweti kawuono. Mondo walamie kodi Nyasaye ma jachiwo. Osiepna kata ka nitie nyako midwaro ni kend, to yudo ka nyako no jachien temo chape ok dwaro mondo tuliza pache. Kawuono yie chunyi ma in nikech adwa lamoni. Gimoro amora midwaro kuom Nyasaye, bedo ne gi yie sani nikech adwa lemo kodi. Kendo in mibedo piny minena, chiw chunyi ni Nyasaye kata ka mama ot ebetino mayeku e kinde gede chuo. Yie chunyi kawuono Nyasaye ma dhi lamo, dhi duoko kwe odi kanyo. Adona lamo kodi Nyasaye, omiyo kawatwa mondigo chongi piny. Walama ne kodi Nyasaye gokinyi ma kawuono. Wuro maler e nying Yesu Kristo ma Nazareth. Akawo janeno mara ni akete lweti gokinyi sani. Ne dhako ma ywak nikech ode jachien ketho. Riebadi od dhako ni ruoth mondo timne ng'wono. Ne dichuo ni Nyasaye ma koro kulo wiye piny ka chunye lit kuom yamo magoye matek motame kwe. Ne jaduong' madala ne kethore ni Nyasaye. Ne dayo maywago nyithinde jachien orundo. Riebadi tim hono e ngimane. Nyasachwa ng'ama oting'o certificate lweteni. Nyako ni kata dichuo ni Nyasaye mamanyo tich pok oyudo kochakore sani. Yaw yor ruoth mondo nwang' tich e nying Yesu Kristo. Aselami ka gwedho ng'ato kod ng'ato mosedhi e nyimi ruoth mondo kwayi sani. Nyaka jale matuo ruoth akete lwete mondo mi change. Duong' odog ni Nyasachwa nikech iselocho ne ng'ato kod ng'ato. Nyingi man gi teko yudo duong' manyaka chieng' e nying Yesu Kristo ruoth. Amen. Agon Nyasaye erokamano. Kendo beda ne gi yie chunyi ma iye ni Nyasaye mwalamo setimo kwayo mar chunyi. Kendo idhi bedo gi neno ma Nyasaye otimo. Wach ma jawach pile en dwar kanisa miyale wach Nyasaye mar warruok. Konyruok mar dhano mna kuom Nyasach warruok kende. Tidonje kanisa miyale injili mondo iwinj puonj kod wach Nyasaye mondo yomb yamo no chuth kendo ibed gi neno mitimo kimigo nying Nyasaye duong'. Atieko kachaka fulo nyinga and Bishop William Abol aja lego mur malanga e piny Siaya County. Sana dak e piny Nairobi ka dak e piny Olympic Kibera. Kende piny Kibera kanye kama ne kanisa kama Tich Nyasaye. Kade dwar bire kanisa kama ntie kawuono gi Jumapili. Kia oko mar town kichopo town dhi nyaka railways. Ikaw gari namba 8 kanyo mabiro Olympic. Loro Olympic stage. Namba ni kai maringi screen kai go sime. Munda direct kaki chope kanisa kama antie. Kise chopo Olympic gaga sime. Ka indandora kanyo wanige kanisa. Kayole wanige kanisa kigo sime wabo directi. Wanige kanisa kuende mathoth. Wanige kanisa pinyi Kabondo. Kigo sime wabo directi kanisa wama Kabondo. Wanige kanisa pinyi Sembo Yude. Wanige kanisa pinyi Imbo Usenge. Wanige kanisa pinyi Ugenya Sega. Wanige kanisa pinyi Ng'ia. Wanige kanisa kuende ma kigo simu to kakanisa wan machiegni kama intie to wabro directi. O namba mar simu mara en 0721 280025 0721 280025. Airtel number 0782 495083. Namba goteni screen ka. Inya yudo puonj maga be YouTube account mara ke subscribe Bishop William Abol. Ibo yudo puonj mag wach Nyasaye e YouTube account mara. Nying min matiyo go YouTube en Bishop William Abol. Ki subscribe bro yudo puonj mag wach Nyasaye. Nyasaye ogwedhu nyaka Jumapili manyien. Shalom.